and our talents to raise awareness and create a call to action for all of us in Meru to address this epidemic. Riwruoge mopogore opogore obiro kanyakla e chako kampen mar ndalo 16 mar tieko lwenje mag kit chwech. Machiegni nya Kwaramogo Jong nyalo tudri kodwa namba mar 2 kata X marwa @Ramogi TVKE @James Opondo Senior bende wantiere achiel kachiel kokalo mbui marwa mar Facebook koda YouTube. Machiegni inga en James Opondo. Jotend migepe Musalia Mudavadi ochwalo ayanga nying Raila Odinga kaka jalno ma Kenya ka achiel gi pinje Afrika ma ugwe siro mar bedo jakom riwruok mar pinje Afrika. Mudavadi nochwalo nying Raila e romo makende mar 18 mag Interministerial Committee of the International Conference of the Great Lakes Region mane bagi boma ma Luanda, Angola. Mudavadi olero ni Raila en jalno ma oketo dongruok mar Afrika nyime kendo en jatelo ma osenyiso ketelo makare e Afrika. Mudavadi omedo wacho ni Raila Odinga nigi ng'eyo mag dwaro pinje Afrika ka bende en gi tudruok mar arieya gi pinje maoko. We have also presented the name of Raila Odinga as the candidate for the AUC chair. He's well known to all the countries and all the participants here, and it was resolved that the Council of Ministers or the regional interministerial committee takes note of his candidacy since he was the only one who was presented at this as we await the elections of the AUC chair in February next year. Equally, if there were other candidates, that has also been resolved that they take note and it will be dealt with in the course of next year. Jopuonjre machon mag mbalariany ma Moi otimo romo gi jatend migawo mar somo kendo pedhone moko kuom gik ma gidwaro ni sirikal otim e wi ng'anyo mag jotije mag mbalarianyno ka gigolo twak margi bang' romono. Giwacho ni moko kuom dwaro mag chwalo gin kaka gweto mar jatije mar mbalarianyno Isaac Kosgei, migawo mar omenda mondo ochwal omenda ne mbalarianyno kendo josiasa bende owek donjore gi chenro mag kaka itayo mbalarianyno. Moko kuom jopuonjre machon mag mbalarianyno mane ochopo e romono gin kaka Senator ma Homa Bay Moses Kajwang', jod bura ma Ugenya David Ochieng', Janet Mudhoni koda mamoko. To address these malignant issues, we are proposing the following measures. One, the immediate resignation or dismissal of the current Vice Chancellor of Moi University for failing to execute his mandate as Chief Executive of the installation, leading to the steady fall of the once giant institution. The immediate disbandment of Moi University Council for failing to carry out its mandate in providing fiduciary oversight on the financial operations of the university. The government must appoint a new council and set up a transitional management committee supervised by the Ministry of Education. We urge the National Treasury to prioritize disbursement and assistance to the university, and this is not before the entire management and council has been changed. We are saying, as an alumni, you cannot take taxpayers' money and put it inside a pit whose bottom we do not know. We are saying no to the politicization of Moi University. You cannot say that you want to process decisions through politicians, for example. We have many other universities. We have Maseno University. It also exists within a community. We have KU. It exists within a community. It is not only Moi University that exists within a community. So we are demanding, as an alumni association, that we are watching very, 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 very keenly, and we are not going to allow Moi University to sink. Ageno ni Cleophas Oluoch bende bro luongo romo gi jofwambo mondo wuo awach mar sikunde mane osome ma Moi. Kata kamano
Ka wadhi nyime ni Gavana ma Isiolo Abdi Ibrahim Guyo se oganda jo Kikuyu kuom medo keto wang'gi e komten piny Kenya ka kinde mokalo oganda maya alwora god Kenya koriwo koda ka jo Ameru, Tharaka kod Aembu osebedo ka sirogi mar kawo komno, nyisogi ni ma en sa mar koro owinjogi sir Kindiki kaka yor dwoko lwedo. Ne owuoyo e kanisa mar APC e kaunti ma Isiolo kama nonyiso oganda jo Kikuyu mondo gimiye oganda mamoko maya alwora mar Kenya thuolo kokalo kuom siro jalup jatend piny Kithure Kindiki mawacho ni nikod thuolo makare mar yudo kom mamalo bang' William Ruto. Wameru na Watharaka na Waembu wamesimama na nyinyi miaka 60. Miaka ngapi? 60 bila kucomplain. Bila kufanya nini? Sasa ni wakati yao pia wakubali kusupport mlima pande ingi. Tunakubaliana? Kindiki ni kijana yetu, pia ni kijana yao. Si ni kweli? Si aliunga wa mkono hiyo miaka yote? Sasa wamuunge mkono. Waache wamalize term yao. Kindiki achukue president. Hata sisi tuonage state house hapa. Kwa sababu state house ikiwa Tharaka, barabara yote ya Meru itakuwa lami, barabara yote ya Tharaka itakuwa lami, hospitali itajengwa, si kila kitu tu ni Tivale na Central, hapana jameni bwana. Kampen mar jiwo lwenje kedo gi akwede mag kit chwech, lwenje mag udi kod kit chwech imedo chwal nyaka e kor gwenge ma Kaluo. Wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Migori kama Jojuma lerono chala mar wach to ahinya e weche ma osebedo ka mulo ngima nyithindo manyiri ma itero nyange e tok chik. George Juma ke inyalo winja to nyiso ni gi sani chenro chalo nade to puonj ma onego bene chwalo ne oganda ka ikedo gi weche mag tero nyithindo manyange chalo nade e kaunti ma Migori. Erokamano winji makare kaunti ma Migori wachiwo makare ka bende kinyalo ng'iyo toka kanyo wantie kod nyasi ma bende dhi nyime mar yango odiochiengo ma 16 mar kedo kod lwenjego ma kit chweche kaunti ma Migori. Ka bende mokuom gima wageno ne kore dhi twak ahinya en kedo kod wechego mag nyango. Ma bende nyaka sani koro chagwego mag kuro. Bende lipot yango ni nitiere kwan nyiri mathoth. Ma bende nyaka sani koro osetimnegi nyengo. Lipot biro bila bende yango ni nitiere kata janyuol. Ma bende koro osemaki kendo kes magidhi e doho. Ka otende kod wechego mag nyango mathindo manyiri. Sama wuoni ante kod mokuom jokanyo bende koro chope nyasi ni moda twago to nyaka sama wuoni ka otende kod wechego mag nyango okang' mane mwaketo mar kedo kod ma to bende kotende kod wechego mag nek mainya mag joma mine mosebiro kadhi nyime pacho kae gin ang'o magitimo tang'o maduong' ma giketo kaka riwruoge mar geng'o midhiero machal koda magi e kind oganda mwantiere. Adwa kwadhi mapiyo piyo achak kodi mapiyo piyo. King'iyo kacha mokwongo en odiochieng' ma bende koro wakawo kinde mag kedo kod lwenje mag kit chwech ahinya ket maine weche mag nek mag joma mine. In kaka ng'ama osebedo katie e board ma bende ng'iyo kaka yore mag kedo kod weche mag nyange weche mag lwenje mag kit chwech dhi gwego mag awendo. Un kaka un ang'o mutimo nek gidhi kinde ka kinde, ang'o mutimo kaka board mar duoko cases gi piny? Okay, kaka board mar awendo wan gi chenro mochaka awendo ni CAB, Community Advisory Board, makedo gi weche mag midhierni mayudo ji udi kata kit lwenje mayudo nyaka nyithindo. Watemo bende ni mondo nyithindo manyiri kik yud iye mag OU. Koro kaka board ni wa ensure ni kapono ni wa identify a community moro ni nigi any challenge. Koro kapono ni nigi challenge kata wach ni case, rape cases obede e this community, one kaka CAB members wadhi twago dak kacha, wabedo gi dialogue, wapuonjore gi jogweng', ginyiso wa ang'o momiyo gini timore e gweng'gi. To kapo nono ne gifwenyo ni rape case ni biro kachiel ni samoro nitiere dag math kong'o moro nitiere kacha. Koro kaka gin community nikech wan bende watiyo kar kacha cha gi polise gi nyaka gi chife. Koro wawene community mondo gimiwa yo ma ginyalo tieko godo gima midhiero mantiere e gweng'gi kacha. Koro nikech kaluwore gi mago iboyudo ni ka cases ailago nitie to giboyudo ka dag kong'o mane nitiere cha ibro do away with. Idhi gole nikech omiyo ji chandruok, omiyo nyaka nyithindo manyiri yudo iye mag OU moko winjore. Nyithindo be ng'enygi ibro yudo ni moko we school. Koro kapono ne wafwenyo ni chandruogno nitiere kanyo to watimre nade?
kama chandruok nitiere ne mawadhiye. Kopogre kod bede kab, iwacho ni bende nyamrerwa. Isebedo kiwuothe kor gwenge kachacha. Iwacho ni lwenye kinde jomo kendore osebedo kang'eny. Okang'eni mato ang'o makelo gi to un kaka community health promoters. Ang'o mutiyo mar duoko magi piny mondo waked kod lwenye makit chwech. Kaka community health promoter elogi mondo lwenje mag kit chwech gi kik bede udi. Sama wadhi e ot cha, wabro identify gima ni shida mantiere e odni. Ka wayudo ni shida moro nitiere e odni, samoro ibodo ka miyo gi ng'ama dichuo samoro gi gwandre ng'eny biro yudo kata ni dichuo ni samoro madh kong'o ema kelo gigi te. Samoro biro yudo ni midhiero mantiere ni en ni ng'ama miyo ok oyud kaka dichuo miye support malong'o. Koro watemo encourage ni kata kapo nono ni yuto tin, tembo oyud gimoro matin monyalo bedo ni otimo mondo kik miya ng'owa kel chwanyruok. Koro embo kelo koni to dichuo baba be kelo koni to giyudo konyruok. To kapo nono ni en yor madh kong'o, itimone jogi counseling mondo at least gi reduce madh kong'o odog piny. To ka gin cases motamowa kaka nyamrerwa, we majorly we refer for guiding and counseling. Kawe yore mag manyo ratiro osiro samoro neg ng'ato miyo tong' okang'eni yudo ratiro chalo nade nikech samoro nek mag minegi ochakore e ot dhano gore oling' ni adwa rito dak mara chopo kama kori negi okang' mar manyo ratiro kata kowuok kuom obila kata doho chalo nade be un gi yot mar yudo ratiro ne jogi? Ok en yot mar yudo ratiro ne jogi nikech yudo ka gigi kosetimore kama ka ng'ani osemaki idhi gole iweye oduogo oko. Samoro nitiere kaka ji menore diere ka mido ka cases gi ok chop kama owinjore. Ini samoro kaka nyamrerwa case nyalo bedo reported ni wagwandore yo makchalo kama. To mondi chop gi case ni chop go ka police kata mondi chop go iri chief kata iri jaduong' gweng' ibido ka ibagi gi case ni diere ka kaka ridok mondi fuat case ni malong'o ok odhi mbele. To kapo no chopo mbele tidhi kethe gi kore. Koro ok wayud yot wakwayo sirikal mondo omiwa ting' mayot makapo nono ni case ochopo kamochope kata ochope doho oningo bed ni tere malu kode chik kako winjore. Asante wakona koro bima chegni akuja karibu tutaongea nawe kwa Kiswahili najua uelewi Kijaluo. Ukiangalia utaanza na jina utuambie unafanyia shirika gani na labda tuambie umekuwa hapo kipaumbele kwa mambo ya kupigana mambo ya ukeketaji wa wasichana katika eneo la Kuria. Kwa sasa tunasikia kwamba wasichana wanakeketwa huko sana. Hali imekuwa vipi na nini mnafanya kama shirika kupambana na kisa hiki? Asante sana. Kwa majina naitwa Jen Boke Mwita, nafanya na shirika la Universal Relief Foundation and also in partnership na shirika la Faraja Women Initiative. Ukeketaji Kuria ukweli saa hizi umefanyika kwa hali ambao hata tukutarajia. Ni tumegundua kwamba hata pamoja na kwamba kuna campaigns nyingi tumefanya kama mashirika ambao sio ya kiserikali pamoja na serikali, maana tuko na FGM board ambao imesupport programs, tuko na other development partners ambao wamesupport hiyo program ya FGM to eradicate FGM in Kuria, lakini tumegundua kwamba saa hii wakati huu imefanywa kwa hali ambao imevunja moyo mashirika yote ambao sio ya kiserikali. Watu wamekufa moyo kwamba mashirika yamekufa moyo kwa sababu tunatumia a lot of resources. Tunatumia pesa mingi kwa ajili ya kusimamisha ukeketaji wa watoto wasichana upande wa Kuria. Kupitia hapo miaka ambayo imepita tumekuwa tukirescue watoto wasichana, tunawaweka katika rescue centers. Katika rescue centers we use a lot of resources. Tunatumia pesa mingi kwa ajili ya hizo rescue centers. Na wakitoka hapo bado wa Kuria wanaendelea kuendelea na mila na tamaduni zao wakisema kwamba mila imeruhusiwa katika constitution ya Kenya kwamba watu waadimishe na wale wanaoendelea kuadimisha mila zao waendelee. Kwa hivyo sasa katika Kuria hiyo imekuwa changamoto kubwa na saa hizi tunachokiona saa hizi sio kawaida. Mpaka imefika tumeangalia kwamba ni ngumu sana changamoto hii ambayo imetokea Kuria ambayo haijawahi tokea. Maana saa hizi hata kuna walinzi vijana wanaenda katika sehemu hiyo, watoto wasichana wanatairishwa wakiwa wako guarded na weapons ambao it is very risky. Asante sana. Podo bro mero dhi nyime kod twak mar ang'e ni kinde koro chuo. Kamano winjo ka gimote mojo kanyo maduong' en ni weche go mag nyangi mag nyiri. Sani dhi nyime go mag Kuria. Kendo dhi nyime okang' mamalo kipo kata kod kinde mokalo. Ka bende podo bro mero bedo kod twak kod moko joma bende osebedo okang' manyime mar kedo kod weche go mag nyango. To ahinya mag weche go mag nyiri go mag Erokamano George Juma, en erokamano maduong' ahinya. Aneno ka koro tindi ng'e Kiswahili. Apuonji maber nyakora Mogajwang' Kiswahili mawacho kae pile ka pile ni neno ka koro puonjo ji nyaka Juma koro seng'e ka wuok e county ma Migori. Ka odhi nyime
Wairene chenro mar ik min jakom duol mar EACC David Oginde Obagie County ma Siaya. Kinde ma chenro makamano dhi nyime, apisas mag EACC bende twak gi jofwambo ewi weche mamulo sekta mopogore opogore e pacho ka. E report ma tinende duolno yango ni timo nonro ewi wach omenda maromo shillings bilion 2.6 ma chich ni ogwenyo lwedo e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga. Yangore ni apisas moko mag mbalariany no mibadhi mieno. Jachiw wach elo EACC Eric Ngumbi chiwo twak achiel kachiel nyakor Magajwang ka bende wa brodhi kacha pono wayude mondo mi omiwa lipodno ma wachore ewi omenda no magwenyore lwedo omenda maromo bilion 2.6. Nyakor Magajwang nyisani wa broyudo lipodno kata kamano adona tere achiel kachiel e yikono ma dhi nyime sani wonjone ni to ang'o ma dhi nyime gi sani. Clarity, so essentially means that those graduates cannot get their certificate until investigations are done. But now we have so if we can get this thing from here to there, Nyakor Magajwang wa broido lipodno kowuok e county ma Siaya seche ma biro ka iketo mana kanyo mano ika mar min Oginde ma en jakom mar EACC. Nyakor Magajwang ka wadhi nyime wayudo ni ywaruok e weche mag siasa tache county ma Nandi kenda MCS gi Governor Stephen Sang. Ywaruok makamano ichwalo gi moko kuom MCS madwaro ni Governor Sang ogwetao nikech mibadhi ka achiel gi tiyo marach gi pesa jopiny. Korka kore Sang wacho ni moko kuom MCS nomiyo omenda gi jo siasa mbalo kode mondo othiche e apise gino ma MCS go okwedo mokalo. To state categorically that the committee and the report was not compromised in any way, as evidenced by the fact that all the deliberations were aired in public for everyone to see and draw their own judgment. The least we would have expected from the county governor was to point out the areas which, according to him, were fabricated, inaccurate, and outrightly false. What we saw yesterday was just diversionary tactic to divert the public and everyone else that what we have is not a report. What we have is a political machination, or as he says, but it isn't. It is a very, very scientific document. I'm telling the Nandi people that the Haddock committee are still intact. The 19 of us who adopted the report, even though there were some challenges on the floor, but the report is still alive. Yero mar duond bura mar ODM ma igeto time kor gwenge ma pacho ka tarik 27 dwe ni koro kelo liete county ma Kakamega kind kweth ariyo ma kwedore ma jokanyo mag duond bura no. Kweth achiel motelnegi gi Dafra Amboko ma en jakom duond bura no moko kuom kuonde chung' od bura e county ma Kakamega kwedo nying jachung' ma opuodhi mar chung' ka giwacho ni en oywak ne okonywak pach gi chenro mar puodho jochung' go. Kweth ma kwedo gi bende wuok magera ka wacho ni mago e nyinge ma idhi tiyo go e yiero no, ka giwacho ni kweth machielo no oseluor ka koro gidwaro mondo gilu chike matayo duond bura mar ODM. We hereby note the following: that the National Election Board of the party has not engaged the party rank and file in preparing for credible elections. That the current grassroots party leadership have not
have no input at all in preparing our members for elections and have not been consulted on the overall preparations by the National Elections Board. We hereby reject the list of 12 returning officers and urge the National Election Board to engage the membership of the party, especially the branches, in coming up with a list of credible and acceptable men and women who will oversee the elections. Of course, we know in any political process there's interest, and we have the feelings that when you look at the list, there are people who don't belong to ODM. ODM is 20 years old. We know each other very well. So if you want returning officers, presiding officers, poll clerks, we know who they are. Hiyo kusema list yenye imekuja sio yenye walikuwa nafikiria. Wewe ukiwa player ama timu zikiingia kwa uwanja mbili, hakuna timu inapatiwa nafasi ya kuchagua referee. So sisi tulichaguliwa referee na board ya election. So yule mtu ambaye anaongelea mambo ya presiding officer wenye anakuja ameogopa uchaguzi. Yeye anasema yuko na pesa ataenda Nairobi kununua kiti. Lakini hiki kinapigwa kuanzia polling station, ward level, branch level to county level. Duond od buche mopogore mayudore kaunti ma Kilifi koro ochako ndiko jokanyo manyien. Kwan mar rowere kaunti ma Kilifi ni malo kipimo gi kwan mag jogo madongo ka jotend duond buchegi manyo yore mag rwako rawere duond buchegi. Kata kamano rawere koro ijiwo mondo omak motegno telo mag duond buche mondo gibed gi thuolo mag kelo lokruoge madwarore. Mtu kutoka Ruruma, mtu kutoka Mawesa. Sisi tunafanya tunayofanya, lakini nyinyi mna jukumu ya kuendeleza ukombozi wa mwananchi wa Pwani. Nyinyi kama Pwani nijisimamie kisiasa, it is the youth. It is the youth. Na ndio maana nikamwambia mheshimiwa niitie youth tuzungumze nao wajiandikishe kwa chama chetu. Na mimi nichukue fursa hii niseme kwa niaba ya mimi na wakazi wa Rabai, tunataka kusema kwamba tunaunga mkono uongozi wa chama chetu cha PA, na chama chetu kiko imara kabisa bwana SG. Ya kuna mgojo ngada na duokie county ma Siaya kama koro Bishop Oginde twaka age jofombo winjane gino mowacho gesane. You are coming and the words that you have expressed in our time here together, we appreciate. The Catholic team, our Bible study, and all the other people who have come. I do not want to name everybody, but I also want to appreciate EAK, Evangelical Alliance of Kenya. The General Secretary is here. Thank you so much for coming. And all of you who have come, you have made us proud in just taking time to come and help us send off our mother. I'll allow Nancy to say a few words and then I'll continue from there. Bwana asifiwe. May I join myself into that thanksgiving for the bishops and the clergy, our own bishop and Bishop Emeritus, and all the pastors. We feel very loved that you could take all the time to come and be with us here as we send off Mama. Thank you, every last one of you. Those from near and those from far. We really are grateful that you could come and be with us today. We are amazed by the numbers, and we thank you. I had written something small in the booklet, those who have had the chance to see it, and it came from my heart, because this lady who lies here was not a mother-in-law to me.
I said, I don't know what it is like to have a mother-in-law because I had a mother. My own mother is living, but I had a second mother. When everybody else saw me as a stranger, and Mama Kiboro, I don't know how you knew, but when everybody else saw me as a stranger, I talked to them in Doluo and they answered in English because my Doluo was broken. Mama always tried to embrace me and to bring me in. And I've lost my mother. But allow me, this Bishop. I took care of Mama for 2 years. But before me, my Nyeka was doing that job. Sister Jackie, please come. She's the one who was here at home when Mama started ailing, and I would like to let her take the opportunity, please. Not too long. I know you're a preacher. To the clergy and all protocol observed. Praise God. I'm Jacqueline, as she has said, and I want to thank you for the opportunity. I thought I'd lost it, and I really wanted to talk about Mama. Just as you said, Mama was not a mother-in-law to us. Mother was a friend, more than a mother. I also have my mother. They have gone. They are afraid of this mud. They've never been to this place, so they were afraid and they left. But when I do the comparison, Mama Joyce was more than my mother. Even if she was here, I could have said, she is more than my mother. Because she was my mentor, my mediator. Whenever we had fracas, she was my lawyer. And when I got married, kidogo too, when I got Ya kuramujong mano ika amara David Okinde matimore county ma Siaya ka koro adona adhi yueyo ma adundo kapok adhi yueyo kwa uni mondo orna ote umachuka na mara ria deka ochiela no opondo Ramogi TV ler maratari ma an Jafetha kawoku yo mara gengni waneno migago kod wuono wa Eli kod wadwa maduong Denzel mosna jogo yo maduto nyisgi ni abiro dala giikna gweno moro oyangi gi nyinga Ramogi TV mora eyo mokalo wa med mana lemo ne Raila Odinga mondo yud koma mar AUC mano Byron Okuku kawuoka Migori. Ramogi TV aneno maber kabisa ma youth leader Brian Omolo kawuok Jesus Evangelical Church mantiere Nyahera. Ramogi ler ji modi wuod Kanyamkago erokamano baba yo no chame yo makare kutieko to medie pi en gima ber ahinya. Bende aneno kacha Bob Felix kawuok Indube iwacho ni Ramogi TV ler kendo chopo maber ka antiere Kanjira. Ramogi TV aneni makare ka antiere Rapogi Kanyamkago Otis Tinga Oganyo wuod Rapogi nyakora mojwang anbe koro miya thuolo amodhi e pi moro ka waduogo to pod wan gi weche modhuro kik mbor. Umepanga matumizi hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nita boost. Ndio hivyo sasa, ndio cheki yako. Yes. Unazambia nini watu nyumbani je story? Waendelee kucheza hii mchezo ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Ndio wao pia wajipange. Chakuoth materi kama berlilo emanitie. Donji e piny ma jotije wa makonyo kastembe gi rwak makende ok ni mana kod lony to gikonyi e timo yiero makare mar chopo lek ma in godo e kitu itado midwaro. Winjane sigand kastembe wa moseyie kod ber ma giseyudo. Mabati is the best na bei iko sawa na quality iko poa. Limwa e badwa Mama Njit House Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochi e 070
8 357 281. Royal Mabati Factory, excellence redefined. Kick off the festivities in Dubai now View Travel. Join our December 13th, 2024 fixed departure and enjoy an exciting half-day city tour, desert safari with dinner, Dow cruise, breakfast, round-trip flights, airport transfers and visa processing included. All this and more in 5 days, starting from $875 USD per person sharing. Book now. Limited slots available. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Eichung Punjab. Hera Mutegno Neodongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani. Oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Ok unyal paro kaka unupuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano ma ginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwre kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Machiegni kendo nya Kwaramogi. Jolony ma odak kendo tie pinje maoko maya e kaunti ma Siaya okwa mondo chwalie konya ne familia ma ok nyal kaka yor bero ngima oganda ma ochando e kaunti no ma Siaya. Ma owachi gi Tom Magutu ma en director mar riwruok ma konyo mond liete kod nyithi kiye mong'ere kaka Nyogaya Foundation. Magutu owacho ni oganda modak e pinje maoko maya e kaunti no nyalo siro jomo chando ka rito kony mag josiasa kod piny owacho ma thoro kawo kinde ka pok ochopo kendo seche moko ok chop ne ji duto man kod dwaro nowuoyo nyasi mar yango higni 11 nyaka ne chak riwruogno kama ne oyango ni nyaka sani gisekonyo mond liete ma kwan gi ohero 1,000 ka bende gisiro chenro mag somo mar nyithi kiye. Kendo gwenge wayudo ka nitie midhiero maduong' kendo malich. Hai marach en nani wasebedo ka warito ni nyaka sirikal ema bi, wasebedo bende ka waparo ni nyaka ng'at moro madwaro bedo jasiasa ema nyalo biro mondo kony gweng'. Omiyo akwayo nyithiwa duto molo jok man oko ma Nyasaye omiye gimoro, duoguru dala mondo umakie lwet ng'ato kata umakie lwet grup moro mondo uwuothgo. Mae biro konyo gwengewa to josiasa to ok nyal kendgi gin giwegi. Nyogaya Foundation watemo ni mondo wakony nyithind kiye mondo giyud puonj nikech wayudo ka samoro nitiere nyithind kiye moko mariek to kaluwore gi yuto ok ginyal dhi kuonde somo mabeyo. Waseyudo ni thoth mond liete iyudo ka iwegi e kuonde mok beyo ahinya. Samoro iyudo ka ne gidak oko gi jaduong' koro ka giduogo dala to oonge kar jot maber. Foundation osebedo ka konyo mine machalo kamagi kendo gisegero negi udi. Wach mar Nyogaya ne kelo koro chochni ma Nyogaya Foundation ok en maro ma iwero gi jathum cha
ka odhi nyime oyudo ni nonro ma otim gi mbalariany ma Aga Khan yango ni dwaro nitiere mokasore mar chiwo arita makare ne jochiw thieth mamine seche magine ute mag thieth magitie. Nonro no yango ni jochiw thieth mamine owinjo mi arita motegno kinde mag midhiero mag tuoche. Nonro ma omi nying ni Women Health and their Economic Equity and Livelihood status during emergency preparedness and response. Yango ni sekta mar thieth ogeno kuom jomamon to kata kamano osebedo ka ing'iyo midhiero magikaloe kalore gi kit chwech margi ka uwe seche ma ogolo duoko mar nonro mane otim The genesis of the research is we were responding to a grant call under our Women Rise initiative that is being funded by IDRC, CIHR and SSHR. Those are institutes within Canada that support research and development within that look at researchers within the low and middle income countries. And the Women Rise initiative wanted to understand how COVID-19 affected the paid and unpaid healthcare workforce. So we grouped up together as Aga Khan University, and what we do primarily is health. So looking within the healthcare system in Kenya, we have then the two streams, that is the paid and the unpaid care workforce. So the paid healthcare workforce then became who are the CHPs at the time. Right now they're called CHPs, community health promoters, and paid cadre are the frontline healthcare workers. I think it's really important that within our health systems we start seeing that men and women have different roles and responsibilities, and that the way as a society we construe those gender norms and roles do impact how healthcare providers, both men and women, can carry out their responsibilities both within and without of a facility. Safara mar sambaza furaha na Safaricom kawuono chopo gwenge mag Nyanza ka achiel gi imbo mar piny Kenya ka igeno ni odhi chopo e boma ma Bungoma. Safar no chakore gi kar dak ma Kondele man Kisumu kapok ochwe nyaka gwenge mag Mbale, Chavakali, Hainga kendo odhi nyaka Lumbao, kambi ya Mwanza, Webuye, Kamukuyo nyaka boma ma Bungoma. Jodak gwenge go wuok kendo riwore gi Safaricom dhialo higni 24 nyaka ne kambi no chakre. Safaricom koriwore gi Royal Media Services timo nyasi no e kinde ni mar Christmas mar dhialo kastembe gi kod johera gi kuom chung kod gi kuom thuolo malach. Una winyo maber ka una bedo gi smartphone mor kabisa ne ngimo kang'eyo nakalo Kondele tayudo ka gimiya ne gilando Safaricom tadhi tangiso gi Simba ni to giwacho ni mara ni gidwa loko na maduong' kora mor kod gi kabisa gin joma ng'iyo nyaka ji maber magi ogidewo wang'ato. We are kicking off the rig, the Sambaza Furaha with Safaricom rig for Greater Western. The crowds are looking good. We're here to spread joy. It's been a tough year, but we're here to thank Kenyans for being with us for 24 years. We've come with lots of goodies. We've come with goats. We've come with airtime. We've come with chickens and lots of kapo kiwuok konya koro Mangajwang wuogi nikech koro mich odhuro kata simbe be koro yudo jogo ma bende dwa chamo Christmas maber. Awinjo ni diek bende koro ichiwo kalimi to koro abula gi athola koro nyaka koro roma. Ka odhi nyime wayudo ni moko kuom familia mane koth mapeka mane ochwe pacho ka omuko utege mag dak e kaunti ma Homa Bay pod chunygi dang'ne kaluwore gi onge mag kuonde jot malong'o mag nyalo dak gi nyithindgi nyaka ne masira mar oula ywero utege. Familia go wacho ni kata odoko ni giyudo konya mag chiemo ka wuok kuom sirikal kod riwruoge mamoko. Kwayo margi maduong' en mondo piny owacho oyie omany kaka nyalo gedonegi mondo ngimagi odoge wang'e. Ali Abich ne kod ler mathoth kowuok e kaunti ma Homa Bay.
Kata odoko ni sirikal kod riwruoge mopogore osebedo ka chulo kony mag chiemo kinde masira mar oula ne familia ma pi oula ne odare miregi. Thoth familia ga wanyato mago ma pi oula ne muko utegi e kaunti ma Homa Bay kalure kod koth mapek mano chue pachoka pod ni kod pek e yore mag dak nyaka ne pi oula ruomb utegi piny. Moko kuom jogo ma pi oula osebedo ka dare utegi higa ka higa ywak ni nyaka ne oula ywer utegi mag dak ok gin maber kalure gi yuto margi mane piny mok nyalo miyo gi teko mar gero ute manyien. An pok adoke oda nyaka sani nikech kuom pi mapong' higa ka higa to kendo ogonwa udi piny. Sani adak mana od mama moro motho ema dhi adak ode. Ruth Anyango mawuok e gweng' ma Kobale ka chud bura ma Karachuonyo, gweng' ma bende nachiel kuom kuonde ma oula thoro dare jopiny higa ka higa e kaunti ni, wacho ni koro en higa achiel ka onge kod kar jot malong'o monyalo dak e kod nyithinde nyaka ne odi ruombre piny nikech masira mar oula. Pok adok e ot pi nodara kaka konyra onge ayude mabati mondo aged godo. Asebedo oko higni higa achiel kapok ayudo kaka konyra an gi nyithindo kaka konyra onge. Koro konya uru ayud kaka konyora mondo adagi. An gi nyithindo kaka chiem bende onge. Familia gi wacho ni kadoko ne giyudo kony mag chiemo to dwaro margi en mondo sirikal omany kaka inyalo gednegi mondo gidog e ngimagi mapile. Jotendwa mokelonwa chiemo sani wagonwa erokamano to gima kwa maduong' ne konywa kaka dwagedi kaka dwayudo bati madwager go udi. To koro kanyo ema neno ka wane gi pek ahinya kar ot no. To miwa mabati wager go udi mondo wan be wayude kama wanyalo jote gi nyithindo. Wawinjo matek. Pek ma familia gi kale nyaka ne pi oula keth mwandugi bende migepe ma opogore wacho ni dwaro margi en mondo tiek chuoth wacho oula mosebedo ka chendo alworano kod kaka inyalo resi familia mane utegi oruombore piny. Wasebedo gi tabu osodo ka kuom kinde mang'eny ka koth ochwe malo i Kisii kucho kendo Makaricho to river Miriu pong' kochopo mwalo kaendi to oko makundi duto tene bedo gi flood ma ji daro to cham kethore to ute gik moko kethore. Seoro kwayo machalo kamago kendo ka dipo ni wayudo mora mora mabiro kata konyo ji e gero ute gik machalo kaka joma nowito yore gi mag yuto joma samoro nowito puothegi ka wayudo konygo to wachwalo gi ne jowa e kinde mwayudogi. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano Alia Beach kowuok e kaunti ma Homa Bay. Ikawo dhi nyime ni jokanyo e sekta mopogore opogore mag ohala e kaunti ma Busia dwaro mondo telo mar kaunti ma Busia mondo owuog oko kendo twak e wi kuo mar niang' makoro omedore e alworano en gino ma osemiyo weg kembe marego niang' dwaro mondo gilor kochopo dwe mar achiel higa manyien. Cleophas Oloch nigi ler mathoth. Kuo mar niang' osemedore e kaunti ma Busia, kamano en ywak maduong' mar jopur niang' e kaunti ni. Kaunti ma Busia ni kod kembe ariyo mag rego sukari kamoting'o West Kenya kod Busia Sugar Industry. Jopur mohewo 70,000 opidho niang' e kaunti ni. Jakom mar riwruog jotimo ohala kod weg kembe kaunti ma Busia Silvanus Abongu mane oloso romo manokelo kanyakla jobodaboda e kaunti no okwayo gavana ma Busia Paul Otuoma mondo donjre e wachno ma owacho ni ka okorang malong'o to nyalo rocho uchumi mar kaunti. Na tutachukua nafasi hii kama Chamber of Commerce kuandika barua kwa Kenya Sugar Board na kuhakikisha factory zile zimeletwa Busia zibaki zikiwa Busia na zifanye biashara Busia. Nilikuwa nimeambia governor zamani mwaka jana, let's do what we call a sugarcane policy anchored on the national policy as a county, or just a food policy or an agricultural policy. Kaluwore gi jakom mar jobodaboda e kaunti ma Busia Boniface Okumu owacho ni ka kembego marego sukari sani olor biro bedo mapek ne ji mathoth ma sani ondiki e kembego ka kwan ji duto mondiki romo 3,000. Kembegi osekonyo e duoko piny dhier e kaunti ma Busia. And the only factory we have ni bodaboda, but we have the additional only 2 factories, and that is Busia Sugar and Olepito. Agriculture is a devolved function. And sometimes tukipewa an opportunity kama hii ya kuzungumuza, we try to raise those issues not because we are protecting the owners of those institutions,
but we are protecting the employment opportunities. Kamachielo gai mar jo bodaboda e piny Kenya mangima Kevin Badi olieko ni kuono nyalo bedo ni timo gi kembe mawuok oko mar Busia kendo nego rum mapiyo kendo re sekta masani ikongwa konga. Maneno ya wizi wa miwa, si ndio? Wizi ya miwa siika hapa. Poaching, wanakata miwa zenyu kama hazijakomaa, mnapata kwamba hampati mavuno mazao ya kutosha. Mtu anauza miwa ambayo haijakomaa. Tafadhali. Na kufanya viwanda zingine zikose biashara. Kufanya watu wetu wanauza miwa kama haijakomaa, kuweka maji ambayo inatosha ndio itoe kilo za kutosha. Tafadhali tuache hiyo kwa maana tunaumiza wakulima wa Busia. Weche gibiro mana jumbe adek toka weg kembe magrego sukari buogo chungo chenro magi kochopo dwe mar achiel higa manyien kaluwore gi kuo mar niang'. It is definitely in the next 3-4 months we may not be seeing again millers milling sugarcane. Between January, probably December, January, factories will be closed down. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Rokamano Cleophas Oluoch kuma lepod no. Nya Koramogi bende iwinjoe masako iti e jumane. Josiasa kod jopiny osebedo ka gido itwa kod weche mamit kendo makelo nyiero. Weche gi ochoki kendo olosi gi jafwambo marwa Walter Nyambaka do not run e chenro mar masako it. Ara Wandae kod Ruth Odinga miuru wangu jadolo lemnwa. I pray for Honorable Badi. John Badi wuon kwano miwa malingling mag pogo lemo to kod mwandu. Kugik seche ma ipogo mwandu to jowa ipogo negi gipendo jiko giwendo jiko. To donge aparo ni un ichodhonu. Wan ok chodhonwa go jiko kamipodhi chodhone jomoko. To jomoko kendo jo Kenya ka nitiere jo kabila moko mo believe ni dongruok gine monego dhi e kuondegi. Yawa lit bayangoa sawa to bende uchamo ringo kaka ne uparo. Warito ringo wapomna ka kifunguo ming'ato. Yawa kata kado gi choke ne ok ubilo ngang'. Chano e choke warito ringo. Miluma koro nego wanega. Warito ringo wapomna ka kifunguo ming'ato. Aya nyongo biane jopiny ok mor kod wach political party kod power. Kose gidenya denya. We are leaders from the grassroots which will make us form government. Grab political power. We go. Yomoyo timi bari malu. Jo atongich gitanade angoti mu kochkau. Nango ya yo min Mary. Jo atongich gitanade angoti mu kochkau. Uyego. Jeri jogo. Weane awuo kod bwana Wandae. Wandae ikoni sani kidwaro gimoro e migao mar omenda to itimo nango. Sani koro an kadwaro gimoro from National Treasury tagono namba DC. Kendo gidoluo. To ka ok yude. Mako ka yude anyalo gon jaode maroda bende siu. To nyisa kama entie. To loso na weche mag sirikal. Ok bono ber jodalawa. Yawa. To be ung'eyo ni weche gi muoro i Peter Salasia jowa. Waneno ya chama inatumia sisi kama mrukenge. Chama otimang'o wuod Mumias. Chama inatumia sisi kama mrukenge. To nade yawa Salasia oparanya otimang'o. Mtu akishakula akishashiba anasahau kila kitu. Kasto owacho ni alafu utatoka hapa ukuje kusema nango. Ukuje kusema hakuna. Ulikuwa umetupromise sisi utatupatia kiti cha CS wa finance. Mungu akakupatia wakakupatia Gen Z. Ukapatiwa. Wakati umepatiwa, umepeperusha, umepeleka huko, umeacha, umepatiwa paranya fuliza. Nuru Okanga. Weane koro mondo wawuogi Kisungu. Mimi nataka niambie Gaucho. Let me Kisungu pek kanyelo rombo. Let me see this camera. Let me see this camera. Bas. We watim introduction is Senate kocha.
jomoko tinde luongo ni Adani. Eti Richard Onyonka iwacho ni nyingi ng'a. Senator Onyonka, we are doing introductions. Thank you, Chair. Governor, my name is Adani. No, sorry. My name is Senator Richard Onyonka, Senator of Kisii County, and I'm happy to see you here, sir. Thank you. I think you deserve to be called Adani and... Maiye, Uhuru Kenyatta, bi mielie wachni. Mago ema sako it kod Walter Nyambaga. Nekona magajua mane mitne. Katika mano wajo ni kisungu pek meli. Kendo ka oko omite dhogi to nyalo bagi. Piny Kenya oriwore kod piny ngima etwaka mandala par kod auchiel kedo kod lwenje udi kod kit chwech kaka okang' mar tieko lwenje ma kamago. Ka oloso sikund primary ma Kileleshwa e kaunti ma Nairobi, jaod bura ma Dagoretti North Beatrice Elachi owacho ni sirikal nyaka koro wuog oko mar kwedo nek mag joma mine kod ohand fuoni mag dhano ma iwacho ni ogoyo tache pacho kae. Elachi omedo ni kuonde toyo ngona kod bache ma pacho ka nyaka koro ketnegi obadho mowinjore kod sirikal ka oseyogi kuom nyayo lweny mag kit chwech kod nek mar mine. We've had very serious femicide in this country. I know the president has promised 100 million. But let me tell you, this is a moral issue. We can have the money, we can have everything. It is a moral value issue that we must deal with. And how do you deal with it? We must go back to school to start talking to our young students in high school and colleges and to tell them, we all went through college. We all went through dancing. We danced at Carnival, we danced at all those clubs. But one thing, we respected each other. Kuna ila amekufanyia muliagiri kumlipia school fees ama kumsaidia. Usikuje ku revenge ni kama unamfanyia kiunyama. Ni jambo kufikiria hata wewe unaweza kuwa na familia na uweze furahia wako akifanyiwa hivi jinsi mnatufanyia. So tungeomba mtoe hiyo roho ya kufanya kiunyama. Survivors or most people in violent setup, they fear speaking out. They also fear that they do not have a well-known place to maybe seek refuge from. They also do not have mental health support. So if we have safe house that has all these things well equipped, and they also get legal support as well, so that would really help. Serikali yetu itilie mkazo kwa wale ambao watapatikana na hatia ya kujihusisha na mambo kama haya. Serikali na koti zetu sikuwa na mazoea ya kuachilia watu kama hawa. At least kuwekwe na sheria ambazo zitawakabidhi na wachukuliwa hatua ile kali ambapo itaserve kama example ili wengine wasirejelee kufanya mambo kama haya. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Wiki hii Citizen Duka inakuletea discounts kali ya Okoa wiki kutoka Quickmart. For only 646 shillings, unapata maziwa 2 packets at 110 shillings, 4-pack tissue at 199 shillings, unga ya ugali 2 kgs at 119 shillings, mkate 800 grams at 99 shillings, unga ya chapati 1 kg at 79 shillings. Hizi zote ni only 646 shillings, meaning una save 110 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua Okoa wiki. Lipa, alafu utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount.
Sambaza Furaha Caravan ikishirikiana na Royal Media Services inaendelea kutamba kote kote, kutoka bonde la Ufa hadi mlima Kenya, na sasa tunaingia magharibi na Nyanza. Ni Safaricom Sambaza Furaha Western and Nyanza Edition itakayofanyika tarehe 25 mwezi huu wa Novemba hadi tarehe 30 mwezi huu wa Novemba. Jumuika na watangazaji wapendao kutoka Radio Citizen, Ramogi FM, Egesa FM, Mulembe FM, Vuka FM na Sulwe FM. Tarehe 26 Safaricom Sambaza Furaha Caravan inaanzia Bungoma moja kwa moja hadi Mayanja kuelekea Harambee, Hoyonzo, Ogalo, Mumias na kisha kumalizia Kakamega. Tuna zawadi kama vile mbuzi, ingoho, simu, airtime, bundles na ofa maalum pamoja na burudani kutoka kwa wasanii Steve K na Harry Ritchie. Ni kwenye shamra za Safaricom Sambaza Furaha Caravan kwa ushirikiano na Royal Media Services. Mwanamume awachoni ni inimiwa nyathini mokwongo. Seher, ekawa no bodak ngima wa machon, kamora chiel gi nyathini Seher. Bendi ng'eni in kuma pachi ogikie kae, e kuma an koro pacho chako tiyo maber. In kik dew kata matin, mano wach ma kik chandi. Laktar, gima wadwa wachoni ok wadwa ni ng'at moro machielo mondo ng'e. Ageno ni obiro dong' mane kindwa kae ji adek. Kare. Akiinua hakuna atakaye nishusha, akibariki hakuna atakaye laani, akikubali hakuna atakaye Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *447#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wazani wote. Ekinde ma Kenya riwore gi pinje duto e chakruok puonj mar lwenje mag kit chwech mabiro timore kuom ndalo 16. Riwruok makedo ne ratich nyithindo manyiri e kaunti ma Kajiado ochano tuke mokelo kanyakla timbe 23. Kanowuoyo gi jofwambo jokanyo maloso tukegi lero ni joma yowuoyi ema osetudi gi rocho ratich wakeini pacho ka gilero ni gibiro tiyo gi tukegi mar puonjo yowuoyi e wi rito ratich wakeini. Tuke machalo gi mae bende osebedi kibago e kaunti ma Kajiado kama lipode mathoth osego ewi nyange mar nyithindo manyiri kaachiel gi iye ma ohiu ma osegolo nyithindo manyiri sikunde kendo kethonegi somo. Tunashughulika sana na shughuli za empowering of girls. Tuko na leadership academy ya wasichana, tuko na scholarship program ambaye the biggest percentage ya watu ambayo wako pale ni wasichana, na pia tuko na rescue center ya kurescue wasichana ambayo wako at risk of FGM and early marriages. So siku ya leo kulete wanaume on board na katika shughuli zetu ni siku kubwa sana kwetu. Malengo yetu kuu ni kuhakikisha pia sauti ya mvulana pia iko na nafasi katika hii mambo ya gender equality. Ni kwamba tumezingatia sana sauti ya msichana, lakini tumemtenga mvulana katika hii safari ya kuachieve gender equality. Kwa hivyo shughuli kubwa ni kuwahusisha wanaume katika hii vita dhidi ya gender based violence, hasa kwa hizi siku 16 ya activism against gender based violence. Tunashukuru sana kwa tournament kama hii kwa sababu imepatia the players ambao ni the men wale tuko nao hapa leo opportunity ya kuwa ambassadors wa championing for the elimination of gender based violence, and vile pia tunapata opportunity ya vijana kushowcase their talent. Kocha manyien Ruben Amorim noyudo point achiel tuke mokwongo e club mar Manchester United bang' wuok modhi gol achiel kuom achiel gi club